sekta no mano masomo kod neno ni weche mopogore opogore e migawo no masomo odhi makare. Mr. President, I want to thank you because you have put the highest amount of money in the education budget since independence. That this year, you have invested 784 billion shillings of the national budget accessible and affordable to as many children in this country as possible. Etok machilo bende ni sama liet mar siasa medo gerre pacho ka ni motene yiero maduong' mabiro, josiasa mopogore opogore koro ne medo loro piny ka gigolo singo ne jopiny mondo mi ochung' kodgi weche mag yiero maduong' ma higano manyien. Koro waten kama ni want wadhi nyime kendo gi sani jomosewuok ni dwaro president gin mana ji ariyo, joko chieng' un gi tabu nikech en mana William Ruto, joko chieng' un gi tabu nikech en mana William Ruto to ng'amusi wuok Kenya kae mochon ni dwaro president en mana Eliud Owalo. Ng'amusi wuok Kenya kae mochon ni dwaro president en mana Eliud Owalo majakochieng. Hello. Magi biro bende kanotel kanyo kod jakom margi Valerie Atieno. Giwacho ni omenda go dhi konyogi e medo YouTube magi e weche mag ohala to kod konyogi e weche mag puonjo nyithindegi ma bende koro osedong' ki bang' iwuonegi ne wito ngimagi. E seche go bende ne giwacho ni omenda go mondo liete piny ni ne Kenyatta wan go kia ng'ane kia jang'wen to kawuono kane Ruto donjo Arab ong'eyo mondo liete ni nitie. Kani Grace Akinyi Ochieng ae grup mar mondo liete mar grupwa kanyo pesa mwayudo waole Etelo machielo medo seyo sirikal ma pacho ka ni kuom mano bende koro owacho ni temo ng'iko ratiro mag ute fwambo kowacho ni seyo ma od fwambo mar Standard osebedo ka yudo gin chenro bende koro sirikal temo matamu ute fwambo timo tije no mano mathuolo kendo. Mheshimiwa Democratic Party leader, you touch Fred Matiang'i, umemtouch JB Muturi. Jaribu mshike yeyote yule hawa viongozi. Nataka mjue kwamba sisi tumeamua tutajitahidi vilivyo, tushikamane kwa sababu ya future keshoye ya watoto wetu hao. To bende kapod onge mana weche mtino koda kaseyo mag piny owacho en jatend duond burano mano ma DCP Migosi Rigathi Gachagua bende owacho ni gibedo kuchene moro amora mar medo soko wang' piny owacho ani watipo weche manyien masache odhiambo gi kinenier jaloko ne en Bella Achieng' ka jasomo ne Rogers odhiambo.